Erokamano ahinya. Odoyo Widi. Nyinge mane omi jo mano kwongo donjo sirkal. Nyinge go pod nitiere. Ka iwacho kanyo ni magi ne gin andhoke, gin jok mane dhi tiyo kod jatend piny Kenya, gin jok mane ikwedo. E rombe duto, tinende ka dongruok gi chako donjo kar ka. Dipo ni uwinjo ka gima jok moko donjo, kama ne ukwongo dhiye, to gima chak giduogo gikalo e kinde ma nyidho ne go sani koro koth chwe kendo ula chal ni ringo. Chandruok ma wan ge piny luo ma nyaka wachi nikech ng'ama nyalo wacho onge. En nyiego, en sigu, en mako wach. Nyiego emoloyo piny luo kabisa. Piny luo ka jostelo mosedhi mbele. Kato bed mana MCA, kato bed mjumbe, kato bed ang'o. Chopo obiro kone ya, miya uru ng'ama nyalo tiyogo. Ng'ama nyalo tiyogo tiene ni ng'ama kodhi chako tich kanyo to onge pache. Emomiyo joluo ok nyal dongo nikech kisedhi bedo kuno mbele to jomikawo mudwa tiyogo kudhi nyime mondo gero ganda luo gin joma onge pach gitiyo gi pachi chalo gima piny luo ni dhano mara yuoyini tiyo gi pach ng'ato achiel koseyier ng'ato. Nyi neno ka sama ne Ruto biro ni koro watim gimiluongo ni broad based. En no kao ODM gi yugi te mane iye nyaka joma no yanye moyanyo nyaka lake nyaka dhoge nyaka tiende o kao te kendo nyiero go gi pakore go to piny luo ka to jomoko wuok manind State House nyaka piny ru ni kapok ogol Raymond Omolo ni to gin wach broad based no gi kia kapok ogol Odoyo Widi to gin kata mana Madaraka madhiyo Mabei no gidhi ketho mane gima ketho luo ko yiere jatelo to man jomotegno iwuotho go makata kudhi mbele kucho tichaki yiero gi gimoro to jaluo ni kamo yier mjumbe gi MCA mamoko kata nyingi kodwa ndiko to golo kipande kokope ng'ano kodhi e bunge kacha ibiro yier Mkamba jakom gimoro eto yiere ibiro yier Jakikuyu jakom gimoro enok yiere nikech iting'o tongo yoyo mitiyogo misuse maonge pache makobiro to koro tiyo gi pachi ka joluo nwa par mwaikre no dwa yiero ji mariek motegno man kod mbi mar telo obed mang'eny mbele kacha to ganda donga joma nyalo question kawuono koro wan gi jotelo piny luo ka wajumbe kende 30 to ng'ama dwa penjo gik momiyo piny luo ok dhi maber e yore mag dongruok onge jotelo iwira wira ng'ato bedo governor to kasa makoro ing'iye TV to ler kabisa kendo wacho weche mabeyo kendo wuondo ji gik mabeyo motimo to kidhi e ground tiyudo ka mambo ni tofauti. Todoyo, wiro jotelo ni ok en gimoro ma jotelo gi wacho ni bene makelo dongruok. Wira jatelo makaro tiyo maracho ji oleng. Nikech mane gima chale e team makwaya sani manyalo wacho ni kwaya ema koro wuok mawero wer mar William Ruto ma sani giketo nying mopogore opogore e wache kazi bila break, wache kumi bila break. Ma wiro jatelo mo. Kosi wire yo mopogore. Wiro jatelo mo en jatelo timo gima rach to ji oleng alenga jaduong' kaka iwache no. Bura mwabede ni ng'ane ini neno nang'o jaduong' an kaka isewuoyo ne kaka en donge yudo ka jatelo moyier ma jajiogo ne kura okoni en onge pache jatende mamalo is always right ka in doubt to chakidogi chak namba 1 mage jotelo ma wan ge piny luo en obwongo ne muting'o mutero riwe mesa mar telo no onge be onge tiende bedo gi bura ere tiende bedo gi bura gi jotelo manoyier ma onge pachgi ang'o modhi yale bura okurito yal mondo miye omiyo gima thiro wa joluo nyaka wapuonjre wacho weche mag emotional issues chalo nade gin weche mamiyo judgment kethore emomiyo wach mokwongo iluongo ni mirima ka in go to pachi koro wilo dok nya paro maber ka in gi hera mineno ni mono iluongo ni hera mudho kiketo mang'eny pachi koro wilo dok iparo maber ko wach ni ng'amiero no timo yes tikoni mana dier ko wach no timo gima rach tikoni mana riambone koro inonge pachi mitiyogo machielo en sigu be wilo pach ng'ato machielo en nyiego be wilo pach ji makata dhako nyieke miel mamit manade to koyie omiyo gik makamago wawe keto mbele piny luo ka kwa keto gi mbele to kwa bibedo joma pachgi ler maneno gik maricho yorgi mabeyo be yorgi biro bedo ni gima ber kosiepna otimo to maricho richo ka jasika otimo kae to koro kwa bedo joma nigi paro moriere maler mwanyalo telo nego gandawa. Erokamano ahinya.